Jara magwora agoni rudho Kenya Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo ma jaber machal gi mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso thuolo ni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah, wawuok e kanisa mar Bati Ministries Zone Ler e piny Kayole, to kapok wacho wach moro amora, jara magwora twadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar kedi ber manade ruodhwa, chunya odendi jatend lweny, erokamano kuom loso thuolo ni mondo yal weche ni ka kinde pod nitie to mara kuom Yesu. Amen. Jara magwora adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Daniel 6 matindo chiko anwoyo. Ndiko mawuok e Daniel 6 matindo chiko. Adhi wuoyo kuom seyi, thuon wach en seyi. Seyi en gimiketo ka ji timo winjruok, agreement, ni ma to na kete lweta nyaka timre. Nitie seyi manosetim e nyim dhorangeye moko, nitie seyi manosego e ohelni mag jomoko, nitie seyi manosego e ngima yawuoyi moko, ka gikia nitie jomoko manoliwore gotieno ka ginindo to dhi okawo seyi moko moketo mondiko seyi go eko giwuothogo to gikia ni nitie seyi moro nogo gotieno, samoro nogo gokinyi kane gionge, ne gidhi e sikunde to jogo seyi to dong' chien kago seyi e ngimagi, seyi mar mondo mi kik gisude ngimagi. Kawuono yawuoyi go ywak, nyiri go ywak, jodongo go ywak, mine go ywak. We asom gima ondike mom Jehova. Daniel 6 matindo chiko. We asoma gima mom Nyasachwa wacho. Muma maler wacho niya, kamano Ruoth Darius noketo seyi e chikno. Noketo seyi e chikno. Noloso chik mondo Daniel onyumie buru sibuoche ma ruoth okaw lwete mogo e seyi ni onego bed kamano, onego nyume buru sibuoche, onego lal kanyo e buru sibuoche kacha. Mumba kona niya, ne nitie sibuoche modenyo, samoro nonyum dalau e buru sibuoche kama dhier ong'iyo kete wang'e, ng'iyo to bende ng'iyo dhier kod wang'u. Nyithindo muodo ndelo igweno nyako deyo. Kawuono wachiungo chier mar choke Yesu ja Nazareth, makata nego seyi sadi tich adi, okinyi kata odhiambo sama chieng' podho, wan kod Yesu ja Nazareth. Ondiki e Jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Samoro nondike mondo twe dala, mondo kata obed pith manyalo donjo e dalano kik gitimre, nyiri manyalo tedo kik tedi, chuo manyalo kendo kik kendi, kata mano ala moro kik sudi. Mumba kona niya, Ruoth noketo seyi. Ng'ama noketo seyi ok ne en ng'at matin. Joma wuok mano bono miyo bi oketo seyi e kit ngima mag jomoko. Ok gin joko moko mareja. Giwuok gotieno kendo giwacho ni ma to wanyalo. Kawuono ni wachungo Yesu ratego, komeko ng'at manyalo reso par ng'ato. Kata noketo seyi mondo ng'ato sandre pien. Pile kod pile otere pesa ne osiptende. Wawacho ni nyalo ruch gima ondiki. Ondike Naum 1:13 nobro chodo nyororono e nying Yesu ja Nazareth. Ng'ato bro wacho kawuono ni kata nokete seyi e ohanda ni mondo kik sudi, tating'o Yesu mar loyo ma kawuono ni biro rucho gima nade mondiki e dala wa oda, kuom nyithinda, kuom ohanda, kuom gik manade kata obed pith. Duong' odok ni ratego, onge gima loyi jatend lweny. Mumba kona niya, Paulo kod Sila ka gin e jela, sama nosenyumgi e jela, mowach molor nyaka dhoudi mag jela, motwe matek ma nyaka joma noloronegi nong'eyo ni Paulo gi Sila to nie jela, kendo ne ging'eyo ni jela manonyume Paulo kod Silano kanyo to ok giniwuogie. Nitie joma noketo dala uwe jela mong'eyo ni kanyo to seyi ne giketo, kendo joma nade ne giwuoyogo ma giwacho ni wuod joka ng'ane mano to nie jela. Gigeno ni jela ma intiere no isiko mwasi margi pile kod pile, isik ng'at manade mabiro kwayogi pile kod pile, ibed ng'at ma umbo negi pi dala uen kama ikwaye. Unonge gima dikwau kata kom man dala uo bed ni onge. Gima nade majal wuok maber dala uo bed ni onge. Nokaw Paulo kod Sila monyumi e jela
molor jela, motwe matek, mokaw askeche mobet karito mondo kik giwuogi. Nitie jomobet karito mondo kik giwuogi e ich kach machandino. Nitie jomobet ka ng'icho mondo kik giwuogi e poverty dhier ma intiere no. Nitie jomobet karito mondo neko manie dala mano mako wuode ng'ade nyar ng'ane mano sik pile kod pile mondo yawuoyi mano somo modhi e mbalariany wuoth kod opoko rabolo e tokgi. Kawuono wakelo Yesu Ja-Nazareth moromo kata ne nyum ng'ate jela. Ng'ato bro wacho kawuono ni jela mano nyumani wan kod Yesu loya maduong', obro yalonwa, obro kedonwa. Ondiki kawuono ne fwenya biche wang'e niwe ywak. Nitie sibuor mar dhod Juda, en kod ratiro mar yawo kitabuno mo elgi manade manosoyi kitabuno manondiki kata nondiki gi kida biriyo ni dala ni dhier kod sandruok gi masiche kod chandruok mondo mtokni madonje dala ni obed mana mtokni mag liete. To kawuono wawacho ni gibiro go about tan wadong kod Yesu ratege pap kachielo par ng'ate lela. Duong' odog ni asomo gimondiki e tich joote 16 matindo 25 muma maler mar Nyasaye mapokolo. Muma wacho ni karudi wur tir mano tieno tir jomoko ne nindo, jomoko ne neno, seche go nitie joma neno, nitie joma seche go bende nindo. Karudi wur tir muma kona ni noyudo Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye joma otwe mamoko to chiko itgi winjogi. Joma otwe mamoko kara Paulo kama ne ginie jela ka nitie joma moko ma bende notwe kata plot kama initiere no. Samore wacho notwe to jomoko bende nitie motwe plot no. Nitie jomoko ma jela mar kong'o nomako magini bende ka giyudo musara to giko dwe nyaka gidhi chulo suru kuonde mane ginitiere mane gihole kwong kendo gimako kabisa kapok ogol achiel mar 10 kanisa to dhi chulo gowi mar kong'o kuma nodhi hole. Kong'o go nomadho. Poko wacho ni ng'ane tindi chwede ke chimetho kabisa. Onge, mago onge. Long pod rumo. Nitie yawuoyi manosemetho. Ma kawuono nodok e piny mar Kaluo. Kawuono gichwe kode ji e tie aore ni. Ka gichwe kode mon. Makia kata mana to githumo kisungu madongo mag Oxford. Mbalariany madongo. Kawuono wakelo Yesu. Ng'at manyalo chodo nyorore lwete ng'ate lela ma ng'ato unen. Ma wach ni tija manurumo Jehova duoko na. Nyithinda mosebedo ka kome pierot kako ganda Jehova duoko na. Tedo na manurumo Jehova duoko na. Ohala manurumo Jehova duoko. Muma wacho ni karudi wur tir Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye ka jomotwe mamoko to ochiko itgi winjogi kane gipo ka piny oyiengni matek. Mise mar jela ondekni, mise mag twech madalau kama noketie sei ni dala ni mor gi kwe ok nobedie, dagni kwe ok nobedie. Jehova wacho ni mise mag jela go biro ndekni kawuono. Mi wachna bende arus manatimo, arusi ni kod ndhadhu. Mi wachno alama na olo ne lon, ohala ni biro sudo e nying Yesu Ja-Nazareth. Mi wach ni nyithindo mananyuolo an bende kawuono ginyalo konyo dalawa. Owadwa kawuono wawacho ni nyaka joma noketo ni road block ni dala wuok nyal rieny kaka mier mamoko. Wach ni kawuono achung' nikech mise mag jela manotweyo godo kit ngimana biro yieng'ni kawuono biro ndekni koluong Yesu Ja-Nazareth. Ma kawuono biro dok dalawa, mabati biro rieny e dalawa, kata ne wajogo otong'o. Yesu biro loko mano. Gimomiyo nyalo loko, okawo Joseph ma wuod Jakobo kogole jela, ng'at motwe lwete kod ratege ogole oko. To kogole oko to kokete mana ni minister kene, okete prime minister. We aler kar prime minister. Prime minister en ng'ama duong'. Jehova ok bi goli kama intiere piny noero. Obro goli from grace to another grace. Obro goli from grace to grace. Mano Nyasaye mar polo piny kama ji nenie no Jehova bro golie. Mano Jehova nisi Ebenezer Elgibo Jehova Shalom. Obro goli kanyo makata nondiki ni karuok nosudi to bro goli kanyo to tingi malo to keti prime minister madala makata ji nodagi magwengu makata ji nodagi mar polodu makata ji nodagi mar kamileme makata ji nodagi. Joseph notwe kowetene nodagi mowacho ni matwanyu gimang'eyo jera magwura. Joseph kanonyumi e jela, wetene kanodok dala, gini ne ging'eyo ni macha to ng'ama onyumi e jela, macha ng'ama otwe, macha ng'ama omoko, macha ng'ama ni anete,
machanga manie chong kara gima Jehova to ne loso. Jehova ok nene jajela. Jehova nene no ngama bro bedo prime minister. Kawuono ni tijo maneni ka odi kata onge giminyalo bedie, giminyalo chami ode, giminyalo rwaki bende onge. Kara Jehova loso prime minister. Wacha ni kawuono ni Jehova biro loko nyinga. Tich ma onge go Jehova nigo. Nyithindo ma onge go ruoth nigo. Wang'e ng'at mano loko nyinge Sarai. Mokwongo loko nyaka nyinge bende no loko. Kar mondo luonge ni Sarai luonge ni Sara. Mirwa we ywak Jehova digi nyithindo. Mobiro miyi lela ka piny neno. Ma ini bende yud ng'at minyalo oro. Loko nyaka nying Ana. Dong ni ratego. Uparo Ana saminyiere. Ka ji dhi aora inyiero Sara. Ka ji dhi moto inyiero Sara. Ka ji dhi rego inyiero Sara. Ahero jok ma piny no nyiero. Ma Jehova gole e pidh yugi. To keto chiemo kod ruodhi. Kawuono ni ka ng'ata modhi nyime Jehova. Ka ywak kod pi wang'e. Wacho ni Jehova kawuono ni iloko nyinga ma ji ong'eyo. Imiya nyinga manyien e lela ka piny neno. Poko deko mondo Nyasachwa mondo lok nying ng'ato. Poko deko mondo Jehova mondo chung ng'ate lela kama ne nitie kama dene pidhi buru e pidhi yugi kama ji neno. Jehova nyalo loko mano e lela ka piny neno. Wang'e Jakondo mula ng'at mano loko nying Jakobo kone ni wuod Isaka kawuono ok chak luonge ni Jakobo, iluonge Israel, ng'at mogwedhi. Mane Jehova ma wang'eyo, ng'at manyalo mako bad ng'ato. Oparo Daudi ma wuod Jesse kani kwath. Jehova ogole kwath kanyo kawuoyo ting'o kede. Jehova wacho ni ya iolo kuome mo. Mane ng'at ma Jehova loso mobedo ruoth. Kawuono ni poko deko mondo Nyasaye ochung kod ng'ato, mondo rese ng'ato, mondo oum ng'ato, mondo par ng'ato, mondo gwedh ng'ato, onyalo ting'o ng'ato malo. Wacha ni kawuono odiechienga ochopo ma Jehova nyaka tim naono. Poko deko Nyasachwa ok mondi be ok oreti. Dogni mumba kona niya karo di uor tir mano tich jota 16:25 karo di uor tir Paulo gi Sila noyudo lemo kendo wer ni Nyasaye ka jomotwe mamoko to chiko itgi winjogi e kane gipoka pinyo yiengni matek. Mise mar jela ondekni, mise mag thagruok nondekni, mise mag tuoche nondekni, mise mag kahera nondekni, mise mag COVID-19 nondekni, mise gin foundations manade manolosi kata nolosi ka pod tin. Altars go eko, mise go eko manolosi samoro ka ng'ato pod tin. E nying Yesu samoro ni yudo gi ka in kore dongo tiyudo kotimore dala. Ni gima nade ok nyal timore dala ka. Kawuono wacho ni ya Jokolosari 14 onyalo rucho gima nade manondiki kata noketi sei girombo mane ewi got mane ewi bungu mane ei bungu mane ei bungu kanyo ema Yesu wa iluongo ni ya ni yien makelo ngima kata ne dhigo sei no e buo piny kanyo emiluonge Yesu wa ni pi makelo ngima. En ang'o manotem godo Lwanda motame loyo? Teme ane gi ich kajino kawuono. Teme ane go ala no sani. Teme ane kod koso tich no kawuono. Teme ane kod koso nyathino sani. Kibiro kimolo mateke nyimi Yesu hono. Kiwacho ni ja paradiso kata nego sei. E dala wae oda kuom nyithinda. Kawuono biro iri jatelo yieng mise. Mag gima nade maketho kod kit ngimana. Yieng mise ratego, yieng mise kawuono. Yienga mise gi kawuono. Mondo gindekni magi kethre magirum chutho. Ondike Mathayo 15:13 ni gimora mora mawuora manie polo ne ok opidho ibiro pudh oko. Kawuono wabiro pudhe. Duong' odogni Jeremia 23 Matindo 29 wacho ni wach Jehova Elgibo, wach Jehova Nisi, wach Jehova Yawe ochalo mach, ochalo nyundo mabaro Lwanda matindo tindo. Be Lwanda mane manochung' e nyim dharanga ng'ato ibiro bare kawuono ni. Magi manade manondike kanyo ibiro ruchi kawuono ni. Ondike Sa 22 Matindo 25 ni chieng' no ma en kawuono tinende sani musmal manogur matek ibiro pudh oko e nying Yesu ja Nazareth. Kawuono ni ondike e Jeremia 40 Matindo 4 ne kawuono agolo nyororo oke lweti. Be ni nondiki ni nyororo bed e dalau ma e dala no ero nyiri tedo to duogo. E dala no yawuoyi kendo to mon e dala no ali chungo to luar makata olne gi lon to gilwara lwara. E dala no ka nyithindo somo to kochope klas makama to manyiri mako ich. Samoro no ondike kane podu onge. Ondiki e Jeremia 23:25 ni wach Jehova Nisi Yawe Adonai Ebeneza Elgibo.
gima nade manochung ka kendo kawuono ni nyaka wuogi misende nyaka wayiengi nying Yesu ja Nazareth. Manuel romo, Sibuoro romo, Ratego romo, Yesu romo. Dungo dogni Mumba wacho niya, e fweny adek matinda boro aketo dhot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Kawuono Jehova biro keto dhot e mbeleni ma kata noket sei, ubiro keto dhot e mbeleni ma onge ng'ama nyalo loro. Makata ne ket sei chon kapok nonyuoli kata nosenyuoli okoket sei no. Wan kod jatend lweny Mumba kona e ngeche 30 matindo 30 ni Yesu wa mwadendo ni ma en sibuor oloyo le duto te kod teko. Soma gima wacho no. Yesu mineno waluongo kawuono ni en sibuor oloyo le duto te kod teko. Ngeche 30 matindo 30 mane ng'ama wakelo kawuono makata dala ne ndike sei pod joma nade sadi tichadi kata ne uonge. Wan to koro sani wadonjo wakelo le, wakelo sibuor mar dhod Juda. Yesu Ratek lweny muga no nyinge ng'eny. Mumba kona ni teko ne chalo teko jowi. Mano Yesu ka Jehova nyaromo manyalo siro par ng'ato makata nogo sei ni odudo kwe ok nobedie. Wakele kwe mar ngima no. Ja paradiso no romo odonjo Jerusalem iketo othidhe piny nyaka sukni ni pedho piny materi ni pedho nyaka tuoche ipedho nyaka masiche nyaka gik manotamo dakteche na saboro ni dhi manni dakteche oko mage mani pedho ni Yesu Lwanda. Fwenya kamanere Johana Beach wacho ni wuoyi manoleo dho yao higni 38 sama noromo gi chier mar choke jatend dakteche mang'ongo. Yesu kano odonjo daktari bar dakteche dhier kod chandruok gi masiche gi numba manomako wuoyi nogo saruto piyo e nyim Yesu ja Nazareth. Wuoyi nochung' kochango sama noromo kod nyako ma iye osechwere ga 12 ka jochiende nyodho rembe sama nyako ni nomako riak law Yesu kawuono no seche go ema noyude resruok. Onge sei mibiro go mano keth ngimani, mano keth dalau, mano keth wandi, mano keth nyithindi. Wan kod Yesu Ratego romo kawuono e bao wacho ni joma nigi misike mapek biuru kawuono. Wan kod yiecho mang'won enye Yesu moromo obiro yie misigo no. Ondike Zaburi 81 matinda 6 ni kawuono ni chieng' no anagolo odheru mar ting' mapek moketie goku. Wach ni Jehova kawuono kata noket sei gol ting' mapek moketie goka mondo kawuono an bende kami yude mier mosudo mbele we oyude dala wakanyo kami yude nyiri motedo we mondo yuda kanyo kami yude yawuoyi mokendo we mondo yuda kanyo kami yude udi makwe nitie we mondo yud oda kanyo kami yude yawuoyi ma Jehova ting'o malo we mondo yuda kanyo. Obiro golo ting' odheru mar piny mapek moketo piny sama ogolo odheru sama ogolo moketo piny to ji te nyaka ne mawach na dier gi manyocha chando ng'ane en orumo. Nitie joma tuoche osendik kuom gi tuo makato kalo but chemist to ja chemist luonge kawacho ni nyar ng'ane yadhi moro me jamadho ga dwe ka dwecha en asekele ayie migo kata gowi ibiro chula kiyudo matin no sendik tuo kuomi. Wach ni kawuono igolo dheru mar ting' mapek kuoma okachaka bed jatuo kendo ng'ama nade joma nade manogo sei kuoma nyaka kwamie tuo nyaka kwamie jelani kanogolo Joseph abendo gola kawuono kanoloko nyinge Jakobo abendo loko nyinge kawuono kanoloko nyinge Sarai oloko nyinge kawuono kanoloko nyinge Ana oloko nyinge kawuono. Dongo dogni iber jatend lweny iber jakondo mula ng'amoselo ipok nyowa neno. Yes iber manari Ruth Polo chunya odendi jakondo mula ibiro locho ne jogi moyie. Ang'eyo ni Yesu nyalo ja paradiso nyalo. Isaya 45 wacho ni Jehova wuoyo kod Ruoth Kuros ng'at moseyiero ukone nasema kubadi makora chwich kata osiepe notamore mako badi nekech nogo sei moro kuomi. Nitie Jehova ma jayuoro onyalo yuoro mobio mak ng'at bado makora chwich momak badi kama onge ng'ama nyalo make badi moting'i malo ma ji chung' ka nono mawach ni mabe wuode ng'ane ma bende nyar ng'ane mane Jehova mwang'eyo. Isaya 45 Isaya 45 Mungu Nyasachwa wacho ni gwege ni jatend lweny chunya odendi jakondo mula
Pare mama mokwamo ni ruodhwa. Pare jaduong' moleo ni ruodh kedo. Isaya 45. Tich mane Ruoth omiyo Kuros. Ruoth Nyasaye wacho ni Kuros niya. Ruoth moseyiero niya. Asebako badi makorachwich. Wacha ni Jehova osemako bada. Ohanda ka osemako bada. Sombo nyithinda osemako bada. Dak na itedo na kendo na osemako bada. Nyithinda obro mako badgi. Kwa masiche mopondo Jehova bro mako bad joga. Muma wacho na osemako badi makorachwich. Mondi la ogendini manie nyimi. Ogendini oken ng'ata achiel. Kata giywar ka gia north, south, east nyaka west. Mano ok chandwa wan kod Jehova Elgibo. Ng'at manotelo ne jo-Israel kawuok e piny Misri. Ka Farao ne nie tokgi kod tonge mamil. E mbelegi ne nitie nam makwar. Bathgi ne nitie nyaka gode mogangre. Bathe kumachielo noting'o bunge man kod thuondegi gi le maricho. Mane kama Jehova ma jayuoro noyuore. Sama ng'ato moke korot miwacho ni wan ane. Mane kama inene Jehova Elgibo. Sane ma Jehova nolose yo kama yo onge. E dier nam kama yo onge Jehova nolose nam. Ka Farao ne biro noluwo yorno. Ka chunye paro ni mano bende nolosne. Nitie joma biro luwo bang'e ka paro niya. Kaka Jehova teri no gin bende gibiro luwo kanyo. Ka gimanyo mar mondo mi wuod ng'ane mondo mi ochak olwar kendo. Jehova biro tieko gi nikech muma wacho niya. Farao kod gigene mag lweny. Gi jogene mag lweny. Mano bedo trendig ni mang'eny. Ka gilawo bang' jo-Israel jok ma Jehova oumo. Ne gilal duto te. Wach ni kawuono. Jehova jok mamulo bang'a. Kata en Farao kod joge mag jolweny. Jehova ibiro mako bada makorachwich. Ibiro miya loyo lweny nyaka wasigu mochung' mbelena. Nyaka tuoche mochung' mbelena. Nyaka dhier mochung' mbelena. Nyaka chandruok mochung' mbelena. Nyaka gope mochung' mbelena. Nyaka masiche mochung' mbelena. Muma wacho niya. Mondi loge nini manie nyimi. Kendi kethi teko mag ruodhi. Miya udhorange gi dhoudi. Maonge kata achiel mane dong' kochiki. Anatel nyimi. Mondo pie gode mogangore. Mano Jehova Elgibo. Mondo pie gode mogangore. Kata gode giluongo gi nang'o. Mano ok liche nyimi Jehova. Mano tinga mang'ongo komeko. Obiro pie gode mogangore. Kata gode go nogangore. Mineno gi kuma bor. Jehova biro pie gode go. Kata ineno gi loka machielo. Kata ineno gi nyaka bura ma unitie mar mine. Ineno gode mogangre mbele di kaka ionge lewni, ionge mor, ionge kwe, ionge chiak e nyim joma moko. Jehova ikore mar pie gode go. Gode mogangre go eko. Kata inene ka en nyathi ma onge. Jehova biro pie gode go. Kata ineno ka odno ero dalano. Kata mana gima ber manyalo wuokie onge. Samoro guogi lile manie dala to gik minyalo pidhi nyaka chiaye to notamore. Jehova ikore ni kawuono biro pie gode mogangre go eko. E nying Yesu ja Nazareth. Nyaka dala mani gwene odeyo. Mani chame kuone thing. Jehova nyalo leso kawuono. Jehova nyalo ting'o malo kawuono. Nyasachwa nyalo paro kawuono. Jehova nyalo loko nying dalano. Jehova nyalo loko nying ng'atno. Seyi mano go ok liche nyim Jehova Shalom. Wan kod Yesu Lwanda. Marembe no rucho. Enie teko. Enie nyalo. Enie kue. Nyasaye mapokolo. Ruth Marelala. Eni kanya kwar Jese. Ng'at marome musalaba. Eni tiye jakondo mula. Dungo dogni. Anto anatel nyimi. Monda pie gode mogangore. Anatur dhorange molos gi mula. Ma kendo anang'ad lodi mag nyinyo. Anami mwandu mopandi e mudho. Mano Jehova wacho. Obiro mi mwandu mopandi e mudho. Obiro mi mwandu mopandi e mudho. Zaburi 23 Matinda ng'wen wacho niya. Nyasacha kata obedo nakadhe hoho mar tipo mar tho. Kata isebede chandruok. Kata isebede masira. Kata isebede anyiera. Kata isebede aseye. Makata law marirwak onge. Makata giri madisur onge. Podi nitie Nyasachwa. Mwacho niya. Nyasacha kata obedo nakadho e hoho mar tipo mar tho. To kana luor gimoro. Nikech in koda. Jehova ni kodi. Nyasaye ni kodi. Wadhi kodi lamo sani. Kiting'o bedi ni malo. Kiwacho ni Ruoth kawuono kata nego sei. Ruoth in koda. Jehova biro chung' koda. Ludhi go odungani ema hoya. Walamo kodi Nyasachwa. Jehova ber manade. Dungi pako dogni wendo. Biro siro mamane. Biro siro jaduong'ne. Biro siro nyathi sikulni. Biro chung' kodo ande jaduong'ne.
and mama ni biro siro od ni biro chungi kibedo nyasachgi to gibedo nyithindi Roho Maler mondo chung kodgi tingi malo pile kod pile ka Roho Maler otelom chien barako mi nyinges amen jora magura jodala mageno an mawuoyo kod nyinga pastor Goro Ongaro Isaiah awuke kanisa mar Bahati Ministries Israel ler e piny Kayole namba na madang yuda go en 0733 79 49 10 anuoyo namba na madang yuda go en 0733 79 49 10 namba na machielo en 07 kendo 07 to 70 53 76 anuoyo namba na machielo en 07 kendo 07 70 53 76 mad Jehova maja sir joge osiru kawuono osiru kiny Olunga jaera